Somo, Migao mar Somo, otimo lokruoge ripot manyocha igolo kendo somo mar Kwano. Sani okek kaka somo mochuno ne jopuonjre mabiro donjo sekondar mamalo chakre higa manyien. Kaluwore kod jatend Migao mar Somo Julius Migoso Gamba, jopuonjre mag Social Sciences, tuke kod tije lwedo ok bitimo kwano matut. Ibiro migi mana kwano ma awiye, ka jopuonjre matimo kwano kod science ema biro timo kwano ma ojiwore. Irito mondi ni kod ler. En romo mane okelo kanyakla jokanyo mag sekta mar somo e pacho ka mangima. Romo ni obagi e boma ma Nairobi. E romo ni lokruoge mathoth oneno e ripot manyicha ogol kod Migao mar Somo e somo mar sekondar mamalo machakore kod grade mar 10. Kaluwore kod ripot mane ogol dweche 2 ma okalo, ne nitie paro mondo mi igol somo mar Kwano kaka somo ma ochuno ne jopuonjre mag senior sekondar. Kata kamano, kaluwore kod ripot ma ogol kawuono, otim lokruoge kendo koro jopuonjre duto mag senior sekondar biro timo somo mar Kwano. Jopuonjre matimo courses mag lai mar Kwano kod science biro timo Kwano maiye, ka jopuonjre mag social sciences, tuke kod tije lwedo to biro timo Kwano ma ok tek kata basic math. Some form of mathematics be made compulsory for the two pathways that are not the STEM pathway, so that we have the STEM pathway having pure maths and the other two pathways having a form of maths, so that we have maths in all the three pathways in senior school. So we love that conversation. Oro kwayo mag skunde ma jopuonjre mag grade mar 10 winjo riwre godo higa manyien chakore tarik 26 dwe mar 5 ka okalo e mbui mar NEMIS. And we're expecting that as from 26th of May, the NEMIS portal, because most of the work in the selection process will be digital. We are expecting the learners to start applying for their choices as from 26th of May this year. And the process begins from there. And it's going to be a very consultative process, including the teachers, including the directors of education, it includes everybody. And we are saying that the transition will be very smooth, and we have made all the arrangements to ensure that the guidelines are very clear for everybody. Lokruoge gi bende olok nying mar lai mar somo yare competency based curriculum nyake competency based education. Today is the day we are also officially launching the new brand from CBC to CBE. We have been talking about competence-based curriculum. Right now, we are talking about competence-based education. Why competence-based education? Because it is now beyond the curriculum. We are talking about infrastructure, we are talking about human resource, teachers, laboratories, facilities that support education. So we are looking at education holistically. Kopogore gi magi bende osechak pog skunde kaluwore gi lai mag somo magibiro kawo, kendo ripodni ibiro gol kapok dwe mar 5 orumo. Judith Omondi, Ramogi TV.